Omondi mabendo duche makawuono entiere e skund primar mano ma Nairobi, mano buore Nairobi kaka mabendo duche makawuono jatend migawo mochung' weche mag somo Ezekiel Machogu nodhi nono kaka chakruok ahinya mar somb CBC mag sekondar ma adundo ochakoro. Jidek nyalo na winja bende jatend migawo mar somo osechopo to gini chenro mage mabende dhi nyime e skund primar ma Nairobi. Erokamano Sharon, awinji maber ka bende antiere skund primar ma Nairobi mantiere kaunti ni ma Nairobi kuma bende igene ni jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu e saa mora kowuok sama walosie ni nyalo chopo kae bende mar chako ayanga chwalo buge mag grade mar 7 kata mana junior secondary ne skunde duto mantiere kaunti ni ma Nairobi. Chenro ni man chwalo buge ne skunde Sharon ok timre mane kaunti ni ma Nairobi. Jotelo mag migawo mar somo opogore mano bende kotelne kod Belio Kipsang ne ntiere counties moko opogore county ma Kisumu bende directors mag weche somo e counties go ochopo kuro mar neno bende ni chenro mag chwalo bugegi ochopie county ka county. Par bende ni Sharon kawuono en tarik 30 tarik ma bende jonyuol mathoth man kod jopuonjre grade mane ni kod jopuonjre grade mar 6 makoro sani chako ayanga somo gi mag grade mar 7 odiochieng' ma kawuono osebedo ka rito kod liyo ka bende jopuonjre ma oheo 1.2 mancha otimo penj mar grade mar 6 odiochieng' ma kawuono iriwore ayanga kod grade mar 7. Mana kineno kae toka kae nitiere jopuonjre gi ma bende igeto ni ochako somo gi mag junior secondary school ni ma Nairobi primary gin jo grade mar 6 makoro odiochieng' ma kawuono to chako grade mar 7 ma bende gisebedo ka girito parani nyaka sani magi ne gin jopuonjre ma onego beni wuok e skunde mag primary ka donjo e skunde mag secondary kata mana bende report mane ogol ma adundo mane ogol kod aput mane oyier kod jatend piny William Ruto ma bende iluongo ni Presidential Working Task Force mar weche mag somo ne owacho ni jopuonjre gi biro dok kata mana bende biro dok e kuonde gi mana gisomie mag primary. Kae wantiere Nairobi primary kata mana kineno uniform ni ma uniform mana gitiyo godo iga mokalo nyaka sani jatend skund ni okoni pok gichwalo kata mana pok giloko uniform ma jopuonjre gitiyo godo kalore ni report mar loko uniform no biro ne gimoleo weche machal kod mano kendo gin mana gigeno ni koponi dwe ni rumo ka ichako dwe manyien ma en dwe mar 2 gibro bedo ka giseloso kendo gisetwak wi kaka jopuonjre go nego bende bedo gi uniform mamoko magi bende gin mana moko kuom weche ma jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu no chwalo ka bang' dayo paro mag jokanyo mag somo opogore Sharon. Bende parni wach mar loko uniform ni bende osenyayo twak mathoth e kind jonyuol ka bende moko kuom jonyuol ngur ni tend skunde mag piny owacho osebedo ka keto gi bende kod chulo omenda mathoth e skul mar neno ni gikawo uniforms gi e skunde wach ma bende koro nyayo twak opogore ka piny owacho to pod ochung' kar tiendgi ni tend skunde gi onego bed ni yiene jonyuol mondo mi onyiew uniform gi kuonde ma gin go gi kata mana bende kuonde ma ginyalo neno ni gin godo ginyalo. Magi gin mana moko kuom penjo Sharon Ong'aw ma bende odiochieng' ma kawuono adhi penjo jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu mondo to mi waduoko ni to gin kaka migawo mar somo gichung' kar kanye nikech kata mana jopuonj madongo ma koro wacho ni chuno jonyuol mondo mi onyiew uniforms e skul gin jokanyo mag migawo mar somo. Nyalo bedo ni twak machal kod mane giwinjo koya malo koso gidhi e direction mano. Bende par Sharon bende ni ngur bende osewuok e wi fees monego bende chulo kod nyithindo gi e kinde ma incha igolo bende chike ma owinjo luko jotend skunde e kinde mechako JSS kata mana junior secondary. Jatend migawo mar somo ne okoni piny owacho dhi chwalo pesa maromo shillings 15,000 ne nyathi ka nyathi pesa manyalo romo japuonjre no ka bende 4,000 ewi pesa ni dhi tigo de gero gik moko kaka laboratories ma thoth ne onge skunde mag piny owacho ma pacho kae. Magi gin moko kuom ma sani koro nyayo reka tend skunde moko wacho ni jopuonj onego beni chulo school fees ma skul alipode mwaseyudo en mana ni tiere kata mana skunde moko madwaro fees e tam achiel maromo shiling 20,000 bende kadhi malo. Magi bende gin mana moko kuom weche modani jatend migawo mar somo odiochieng' ni ka bende ochwalo buge gi ne skunde opogore oketo gi ayanga mondo mi jonyuol kik bedie mudho kaluwore gi telo mar kata mana kao telo mar junior secondary parne jopuonjre gi dhi dong' e skunde gi eki mag primary jopuonj madongo mag skunde primary pod kom thuolo mar higa achiel dhi bedo jopuonje gi mag junior secondary ka bende gidhi tiyo kanyakla kod board mane gitiyo godo kapok giloso board manyien madhi kawo ayanga tije kata mana okenge mag chwalo junior secondary. Magi kod mamoko Sharon Ong'aw wangeyo ni okochakore odiochieng' ma kawuono wabro neno ni to progress mare dhi nade koluwore kod ka gero laboratories keto workshops
mago gik mabiro neno ni junior secondary ochwalie yo makare. Miyo Sharon aneno ka ji ringo koni kod kocha kia kata ko chopo to mana ka dugo koni dana chwal ne bende jafwambo marwa Ali Abich kani county ma Homabay mondo koni tiwe county no ang'o matimore to bende weche chalre kaka chalre bore ka ng'eni gin be e county no bende ni chwalo buge skune mopogore bende nitie ni ng'ur manya kwara mugi ajuong nitie gode counties go mopogore gi mago mantie Nairobi. Sharon.